Kwa the mago mag somo nyakora mgajuang chenro mag timo peny madongo mag KPSEA kod KCPE ochakore ayanga ipacho ka katend somo kod arita osingoni obiro dhi nyime makare maonge chochne. Wycliffe okomio waler kaka chenro no dhi nyime gwenge mopogore opogore ipacho ka. Okinyi mang'ich mar chieng' wuok tich, jodito e piny owacho tend arita, pisas mag somo kod jopuonj ne omondo mar rwako penj madongo ma klas 6 KPSEA kod klas 8 KCPE. Chenro no mane ondiko historia tok nywando jopuonjre moloyo milion 2.5 matimo penj kinde achiel ne oyaw ayanga kod jotelo mopogore opogore thurka. E kaunti ma Kisumu, chenro mar keyo otese mag penj ne ochakore kar saa 12 okinyi kane otelie kod jatend migao Salim Mvurya. We are here now at Maseno Mixed Primary School. We have also been to Maseno Girls, and I want to confirm that the integrity of the exam is very, very intact. E kaunti ma Migori, Jalup Commissioner e sub-county Masuna East Benson Karani ne otelo ne chenro mar yawo otese mag penj ka owacho ni giseketo okenge moromo mabiro neno ni penj ochung'ne kendo ritgi makare maonge chochni kata matin. We have given firm instruction to our officers to deal with anyone who may pose threats to peace and security during this time. We are also requesting our religious leaders, entertainment groups, and joints, and any other persons to be considerate and ensure activities that may disrupt our candidates as they sit for the examinations, as well as during the evenings as they revise, are carried out without raising a lot of noise. Chenro go bende ne odhi nyime e kaunti ma Siaya ka chenro mag yawo otese mag penj ne obagi e apisi mar commissioner e kaunti no Jim Njoka kapok ne okegi e kuonde timo penj. Njoka ogolo siem ne achudhe machano rocho chenro mag penj go ni gibiro moto e badge. All of us are individually and collectively responsible for the success administration of the exams. However, if there is any malpractice in any center, the DCI, the National Intelligence Service, we are not going to start investigating from very far. We will start with the center managers, where the examination, who are the custodians of the examinations at the examination center. Commissioner ma Homa Bay Moses Lilan mane otelo yawo container mar penj e kaunti ma Homa Bay bende ne oyango ni giseketo chenro makare mar neno ni penj odhi nyime e yo makare ka okoni skunde mayudore e chula ma opogore opogore bende e kaunti no ok bidong' oko ka ojiwo jopuonjre mondo kik bed gi luoro moro amora. A total of 37,868 candidates in public schools are taking KCPE examinations. All the examination centers have been given adequate security and also the necessary transport arrangements have been conducted. Penj go chano dhi nyime nyaka tarik 30 ka jopuonjre mag klas 6 chano goyo oriti ne chenro mag somo machon e kinde ma jopuonjre mag klas 8 geno nyono klas 9 e wuodh ngimagi mag somo. Wycliffe, Ramogi TV.